nikech gini koro mulogi ahinya. Erokamano VOJ, apani wakwong kwa chako ng'iyo ni to ang'o momiyo sirikal okawo kembegi okete lwet ji giwegi. En ni sirikal pok notimoga ohala modhi maber. Mana adiera makende. Kembegi nye gin mag sirikal. To higa ka higa nye gidok ir sirikal kwecho mondo migi pesa mar chulo msara, omigi pesa mag loso masinde gigo. To ma iwacho ni ok en sustainable. Nikech sani sirikal kata mna chulo gopene kata mna chulo jotich bedo matek. Nikech nweng'o mag ji odok piny, sirikal yudo pesa tieng' diriyo. Osuru magi choko to gi gope magi holo. Ok inyal kawo hola tichak idhi kete kambi mok nyal timo ang'owa, ok nyal tiyo maber. So nye en paro maber. Kendo nyalo paro weche mag keto kembegi lwet ji giwegi nwachako mnandiko karibu higni koro 18 mokalo. To gimomiyo nwawacho kamano, nwawacho ni nwaneno example mag kembe mag niang' mag ji giwegi kaka ne timo maber e kindeno. Ndalono kane ng'eyo Mumias ng'enyne sirikal ne nigi shareholding matin, modong' ne mag private sector. Kane ng'iyo Kibos ne timo maber. Kanyo duogo bedi West Kenya ne timo maber. Duogo bedi Butali ne timo maber. Duogo bedi Ndhiwa timo maber. Koro ni yudo ka kembe mag ji giwegi gitimo maber. To sama kambi mar rego niang' nitie, ing'e nade ni kambi timo maber? Gik moko ariyo. Mokwongo, nyaka bed ni kambi rego sukari to tere chiro. To kose tere chiro to chulo japur pesa maber gi samo winjore. Kembe mag serikal abichgi nyochopo kuma koro ki japur bet ni ang'io tere factory tichake lo ichal ng'ama ni sama tinga owuok e puothi tiliere toke. Idhi pime, to kose pime modonje factory cha tibendi chako luo pesani, inyalo luwe kta higni 2 kata 3. Mano nyok timre maber. Gimomiyo koro kembegi kose ketgi lwet ji giwegi, en ni aneno ni jok momi kembegi gin gi gimiluongo ni local knowledge. Gin jok masani nigi kembegi giwegi. Gima nyaka gi prioritize gin gik moko ariyo. Nikech kumose chopene reverse gear brotek. To ka gimoro bedie no ng'ik chenro ni, to japure madhi timo ang'o? Japure madhi hinyore. So nikech kidhi e court mi koni ni jomo kawo chemelil, okonego kawo chemelil kaka gikaweno. To gini oyuare doho higni 4. Nyiso ni kuom higni 4 japur manye geno yuto ok dhi timo ang'owa, ok dhi yuto. Japur ni pod bro manyo mna jogi mondo ter niang' kembegi nikech jogi nigi kembegi ma pod ringo pod tiyo. So lal bedo kuom jogo mondike kembegi, lal bedo kuom jopur. An nitie gik moko ariyo madwaro. Transparency bro dwaro ni sirikal oket huyanga. Ni to kandarasi mondik gi West Kenya mokawo factory chalo nade. Kidhi sama kembe ma private gi donje ga winjruok ni gidwa kawo kambi moro, nitie gimiluongo ni Competition Authority of Kenya. Competition Authority bet piny to ng'iyo ni to sama Kibos okawo wach ni Muoron, ka Kibos ni Muoron, jotich ma Muoron bende gibro retain e kambi ni kuom higni kata 2 kapok giwacho ni koro wadwa kelo jotich manyien. Mano nyaka gindikre piny mabed ni jok